Kauduge pachoka, Migao mar doho koro chiwo duoko margi ne duol marano kaka itayo chenro mag doho mong'ere ahinya kaka ombudsman, ka giwacho ni barua ma ombudsman nowacho ni ooro pok nochoponegi e kinde mane gichiwo lipot margi. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero jawach e lo doho Paul Ndemo mondo riwruogego oti kanyachiel maneno ni chenro mag doho itayo e yo mowinjore. Odiochieng' achiel tok duol marango kaka itayo tije doho mong'ere ahinya kaka ombudsman chiwo lipot margi e wi chal mar buche mosechwal ne doho. Duol matayo chenro mag doho kata Judicial Service Commission koro chiwo lipot margi bende e wi chal mar doho pachoka. E kinde manotwak kod jofwambo, jawach e lo bad Migao mar doho Paul Ndemo owacho ni doho pod nigi rem mar 48% e kwan omenda mowinjore konygi e tayo chenro mekgi e yo makare. The major challenge that we continue to grapple with is how to bridge a funding shortfall of 48%, which affects essential service delivery such as construction and operationalization of courts, operation of mobile courts, the recruitment of additional judges and judicial officers, the automation and ICT, among other areas. Kaluwore gi lipot margi e higa 2024, doho nochwal negi buche ma kwan gi romo 516,121 ka kwan buche duto mane pok oyal motieki kwan gi ne romo 635,226 duto mowinjore yal kod jong'ad buche 207 mag doho mamalo. Ranyisi ni jang'ad bura ka jang'ad bura yalo buche 710. Buche go bende owinjore yal kod jong'ad buche 600 mag doho matindo kachiel kod mag din mar Islam. Ranyisi mar buche 1,600 ne jang'ad bura ka jang'ad bura e higa. Kata obedo ni doho nigi ng'ikruok makama, gisegoyo okang' ahinya to e yor mbui makonyo duoko chien mibadhi kod kawo asoya kendo kelo yot e kinde winjo kod yalo buche. We have invested heavily in the automation of our processes for two main purposes. One is to create efficiency, and secondly is to eliminate the human interaction, which often leads to temptations of corruption. So first we have what we call our electronic filing system. This is one of a kind system that enables our customers to file cases from the comfort of their homes or offices any time of the day. Secondly, we have virtual court platforms. Our customers need not travel to attend court sessions for a good proportion of the cases. In fact, we average this at about 55% of all cases. Advocates are also able to attend to cases in multiple courts, thereby saving time and travel costs. E duoko margi ne duol mochung'ne rango kaka itayo tije doho kata ombudsman, Ndemo wacho ni milome ma ombudsman nowacho ni ooro ne bad Migao mar doho pok nochoponegi kendo nowinjore gi tim nonro makare motelo ne chiwo ote margi. Recently again we saw an agency call a press meeting to give information that was based on a letter that was yet to be sent to our office touching on complaints. And as an institution that believes in institutional harmony and basic courtesy, it was really important that you do not call a press conference like this to release a letter before the letter is sent to the agency asking questions. So we did not take it very kindly that a letter was discussed at the press conference before coming and asking for very important information. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi gwenge ma Bomet, Gavana Bomet Hilary Barchok ochwalo nyim duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC bade